Ni kwa wafanyabiashara wengi. Chokre chana chiel kuom gigo mathoth oganda ok ong'eyo ber mare kendo kose chamo rech to chokego ikawo mana kaka taka ma bende ketho alwora. Kata kamano miyo kaka Nora Agwata jadak boma Kisumu to nene mopogore kendo tiyo kode loso mwandu mopogore opogore kaka stadi, maua kod chiemb gwen. Reporter marwa Lina Beta ntiere kod ler. Pile ka pile ka piny oru, Nora Agwata maja higni 73 bet tero pap mbuta e kar dak ma Ubunga e kaunti ma Kisumu. Kae ema mioni maja kenda gole yugi duto mag rech kaka choke gi ogakla mosejwang'. Bang' ka oyuk rech go, wech duoke e dukane mayudore kona Lejo e kar dak ma Manyata. Kuma olose mwandu mopogore kotiyo kod choke gi ogakla rech. Kata mana chieng' odira mare. Jumapil ka Jumapil toka lam e kanisa ma Legion Maria. Yore ok chim pacho to chomo kare mar ohala e duso chok rech go. Tijni nochako karang'o tang'o mano jiwe. Nachake 2020 e kinde mare COVID-19. To gimomiyo nachake mokwongo ni dwaro ler kama ji odakie. Koro ler ni nwang'iyo kaka inyalo lose to kaka karka Kisumu wachamo rech ahinya. To rech ok no iwito gigi ma ok ber. Kone kelo winy, kelo lwang'ni, kelo gik mang'eny. Mwandu mage manora loso gi chok rech gi. Ka kelo gi tabudo gi pi achwake. Koro golo ring'o ma moko e chogo. Koro amoye to tuo. Koro sama osetuo, koro kendo nitie madwa loso stadi. Nitie yath makete. To koro golo ring'o go te to odong' maler, obuok marachar. Koro akawo fish scale, ogahla mag rech, waloso go maua madongo dongo. Nora bende lero ni kopogore kod loso sitadigo modus e yo manyasani gi maua mabeyo beyo, yugi modong' ma ok nyal tigodo oloko chiemb gwen. To mok nyal losore to arego kendo bedo chiemb gweno. Nikech omiyo dend gweno bedo motegno kendo bende ok obed gi yegi ok pudhre nikech otegno kendo be ok obed gi tuo sate. Tijni kata kamano Nora yango ni ok nosomo kamora mora to talanta mare emanogole oko. Koro kaka nachake iriwo ka gimo tiriwo tineno ka gini koriwe to guo gini. Koro ing'iyo gi gimo setimore tikon ma olos kama ma be kaka gini kama riwo kama to biro bedo gima chal kama. Nora bende tiyo kod talanta no e tiego rawere mamoko e yor loso negi thuolo mag tije. Nyaka nachake osani en higni madhi 4 to sabedo ka konya ma omiya ang'era gi ji mang'eny plus kampuni wadhi oko mang'eny gi tije achiel. E wi mano, Nora yango ni tiego rawere bende konyo e jiwo arita. Mondo warit kwe mar alwora nyaka wabed kod gimoro mwapuonjo nyithindo mondo ng'e. Koro keto gimodich, koro mone dhi wuotha kata ketho gir ng'ato nikech kochopo godhiambo tano yude gimoro matin modhi chamo. Jonyiew matiyo kod mwandu molos gi yuk rech go kaka choke nyiso morgi kendo puoyo ber mwandu go ahinya. Gin stadi mok chamit ki compare gi normal earrings mwanyiewo. Gin stadi mok chamit kech yudo ka moko ka gin mag chuma kiketo kin comfortable. E wi mano, tijni ok kel ne Nora yor yuto kende to oyaw ne thuolo mag tudruok kokalo kuom limo pinje moko e bwo riwruok mar East Africa Trade Fair. Omiyo asedhi Kampala koterwa gi jomsea. Asedhi Bujumbura, Burundi. Koro higa Disemba manyokalo ni nyocha wadhi South Sudan. Ma koro higa ni to wang'iyo ni nyalo kele Kenya ka en an pok wang'iyo ni chiro ni koro ikele kanye. Gimora mora manegi ber ok kos rach. Nora yango midhiero maduong'
mokaloe. Koro jo Kenya wabendo her nyiewo gige wan kech kwadhi oko to wauso ko wan ka tok gine giwa gi kamoro gi. Ote mare ewi yuk rech kaka choke kod ogakla en mane? Kia kelo chandruok. Koro miyo ji no ok ong'eyo kocham rech to wita wita. Kata mana jogo maloso rech kama gole choke ne ok ging'e berne. Nyaka koro wachako kawo, koro inyiewo, ichule, mona. Koro kwachako kawo kamano. Koro gichako ng'eyo ni kara gini en gima ber, kara ka onego walos kama. Medo ndhadhu na yuk rech okogik kod Nora kende. Jokanyo mag Kenya Marine and Fisheries Research bende loso mwandu mopogore. Mano mor rech kowuok kuom ombich mag rech kod maua bende kowuok kuom ogakla mag rech. People used to consume fish for the flesh only, but right now every product that comes from the fish, what is considered as waste, is rather a byproduct that can be utilized or that can be added value to make economic sense. Fishermen at every beach, they can start what we are calling collection and have one particular site, I'm calling a dumping site in some sense. So they are dumped there, and then in the essence, when they form very huge heaps, these heaps can be at the same time picked by an investor, and then this investor will start the process of making products from these. Chok rech en achiel kuom gigo mathoth ji okaw kaka taka, kendo kosechamo rech to tije orumo. Mama Nora Agwata to nene mopogore kendo kawe kaka ohala matiwo tich ne rowere. Kwayo mare ne sirikal en ni okel okenge manyalo puonjo rowere tije mag lwedo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Hoshki Park ne Mama Nora Agwata kuom matiyo makare gi chok rech ma thoth ne